have seen here. Kwa Garissa terinya ke kaunti ya Migori wang'iyo sekta mar pur kama jopur e kaunti ya Migori dwaro mondo mbolea mano manengo ne ogonyore ma ichiwo kod piny owacho ket machiegni kodi kagi ywak ne giwuotho ndawa mathoth kagi manyo mbolea ne. Jafwambo wa Migori Jojuma miyowa ler mathoth kotenre kod wachno. Jopur maloyo gana 100 ne ondikore e kaunti ma Migori e chenro mar piny owacho mar chiwo mbolea manengo ne ogonyore ne jopur e piny Kenya. Nyaka sani jopur mathoth dhi nyime kod kawo mbolea mabende yudore e dechego mag piny owacho ma yudore e bombego mag Ntimaru, Suna West kaachiel kod Awendo e kaunti ma Migori. Jia Mirongo nyaka Migori, Jia Kuria nyaka Migori. To kowinjore japur owinjo hinyore to government nigi yore duto te manyalo kelo ne gige e kor gweng'. E kinde ni ma jopur dhi nyime kod kawo mbolea, ywak bende koro kwako chenro ne. Jopur ywak ne giwuotho ndamo mabor ka gimanyo mbolea ka bende gimedo ni kata kuondego ma ikawo mbolea lai koro bor mokalo nikech oganda thoth kuondego. Koponi bire headquarter e cereal board yudo ko line bor mang'eny. To government negi teko mondo mi okel giri under ward ka ward mondo mi jotich mondo mi jopur yot kogidhi kama chiegni to gikawo fertilizer to gidhi gipur. We are trying to work pamoja na shirika la National Cereals and Produce Board ili waweze kufungua laini nyingi, wakulima wakifika pale wasipate shida kuweza kuchukua mbolea zao na kwenda nazo nyumbani. Bende ywak nitiere ni mokuo mbolea gi ma ichiwo kod piny owacho e nengo mogonyore, koro moko kuomgi inyiewo kod johala mabende koro miyo jopur ok yud mbolea moromo. Wan gi jo government makatels giuso fertilizer kendo miyo ji tich koro tich matek ni koro giwuok e lwet sirkal kendo chaki uso gi. Kuna uvumi ya kwamba mbolea za serikali inawezekana zinaingia kwenye private agrovet na kuuzwa pale. Ninatoa mwito kwa wakulima ya kwamba ukitaka kuchukua mbolea yoyote tafadhali enda kwa National Cereals and Produce Board. Jopur giwacho ni chenro ne mar piny owacho mar chiwo mbolea e nengo mogonyore en mano maber kendo koro osekonyogi. Kata kamano dwaro margi en ni mondo koro piny owacho tiek midhiero mabende kwako chenro ne. Jojuma, Ramogi TV, Migori.